Ae bang'e Ofafa owuok kanyo bu kendo odhi otiyo kod East African Standard. Kanyo bende otiye kaka accountant. Bang' mano kosetiyo kanyo, Ofafa ne oweyo bodonjo e tij ohala. Higa 1146 noyawo duka ne Karioko mane kanyo use kong'o ma bia to nouse kata gik duka be. Ma kanyo ne gitiye kod Duncan Ndegwa mane wuon Ndegwa mane obedo gavana mar Central Bank. Ne gin kodo kanyo. Koro kotiyo kanyo higa 1947 to Fafa no odonjo e siasa mane oriwore kod Mzee Kenyatta mane osenindo mane president marwa mokwongo e Kenya ka. Ne gi gin kod party kata chama mane iluongo ni KAU, Kenya African Union. Kenyatta ne en president to Ofafa ne en treasurer. To Achieng' Oneko ne en secretary general. Ma Ofafa ne giwuotho gi Kenyatta e Kenya mate ka gitemo ywayo ji mondo odonj e party no. Gibedo gi rallies kuonde mang'eny. Kanyo ema Ofafa nene gibire kod Kenyatta e dala kae. Ma kama wantiere ni dala ka e 1949 higa 1949. Ofafa nobiro gi Kenyatta ma kacha ye kama od Ofafa ne nitie mane gininde gi Kenyatta ndalo 2. Ma mamawa ma jaod Ofafa maduong' niluongo ni Leonid Ofafa ne wachonwa kaka ne Kenyatta ohero rech mar odhadho. Notedo ne rech mar odhadho. Wawuok ka e nam Nzoia ka e. Rech ne en kanyo mang'eny kabisa mar odhadho. Kenyatta nohero kendo nochamo kabisa. Kanyo ema jodongo ma e gweng'ni nong'eye Kenyatta nikech ne gidhi kod Ofafa to giluokre to ginywese kata e pi. Ginywese to kendo gigole. Ma ka koro wabe ne wabedo matindo mwachako kwath, jodongo mane wakwayogo ne wachonwa ni gin nobwogogi ka ne koro inyisogi ni jaduong' mane biro ga go Ofafa ka to wanywese nam cha koro e jatelo mar Kenya. Kanyo ema bende Ofafa nene okawe thuolono bo introduce Kenyatta kod jaduong' Jaramogi Oginga Odinga ma wuon migosi Prime Minister marwa Raila Amolo Odinga. Kano biro Kisumu, ne gibiro kod Ofafa. Kenyatta ne biro go Ofafa to ne gibiro dala. To kanyo ema ochung' e mtoke to wacho ni Kenyatta nadwa dhi neno osiepna moro kae. To we Kenyatta kasomo gaset e mtoka. Koro kosewuoyo gi Jaramogi to wacho ni nadhi dala to an kod wendo moro. To penje ne en wendo man niluonge ni Kenyatta. To Jaramogi owacho ni oh Kenyatta asegombo nene kele ara mondo omosa. Ayo Ofafa odhi okawo Kenyatta bo otero bo ging'ere. Kanyo ema nochako kelo tudruok mane ni kind Kenyatta kod Jaramogi. Jaramogi. Ae Ofafa kanene gin e siasa kaka asewacho ne en treasurer. Notiyo matek. Bang'e kanyo nene ogwele kaka councillor e Nairobi City Council. Nogwele kod governor mane nitie kindeno niluongo ni Sir Philip Michel. Kanyo kane en kanyo nokete jakom mar committee mar finance. To ne en kata member mar committee mar trade and plot allocation. Manotiyo kod thuolono boyudo ni joluo mang'eny plots e Nairobi kaka Kaloleni kanyo kod Ziwani. Joluo noyude plode mang'eny nikech thuolo manomiye mane en kacha. Ofafa ne en jasiasa to Ofafa gi Kenyatta ne gigoyo siasa mar mbola. Ne wan kod group ariyo. Ne wan kod Mau Mau. Mau Mau ne dwaro loch sano. To Kenyatta kod Ofafa girgi ne gigo siasa ma mbola. Nwati kod katiba mondo wayud gini. Koro kane romo tarik 21 mar Novemba higa 1953, saa 12 modhiambo, Ofafa ne wuok e dukane, nodwa dok e ode Ziwani. To kanyo no okawo, ne nitie mtoka mane ojatiyoga go taxi mar osiepne. Koro okawo ka odok e ot. Ne nitie driver to kod ng'ato ma be ne nere ne ok ong'eyo ahinya ne ni mtokano. Koro kane gichopo e kona mar Donholm, kama yo madonjo Kaloleni nitie no, to mtokano ni nene koro ok onyal ringo, ne nitie problem. To Fafa owuok ni mondo okonygi gidhire konyalo chako ng'wech. To sama Fafa owuok no, ye ma ng'ato owuok ka ng'eye koni, bobiro bochwade bunde. Ogoye bunde. Eh. To kosegoye bunde, to mako ng'ano bogo piny. To sama ogo ng'ano piny to kendo ng'ato owuok kucha. Kendo biro bochwade koro e ng'ute. Eh. Koro nokete mane ok onyal. Koro notere e hospital ma kinde ni iluongo ni King George the Sixth. Ma sani waluongo ni Kenyatta. Kenyatta National Hospital. Hospital. Kane osetere kanyo, ne okawo ndalo madhi 3 4 yaka ne otho. Ma Ofafa notho tarik 26 dwe mar 11 higa 1953. Seche ma Ofafa ne ni hospital, nong'eyo ich wang' mane joluo ni kodo. Nochiwo kwayo ni joluo. Ng'ano pod ne onyalo wuoyo. Ne wuoyo. Nowuoyo. Ochiwo kwayo ni joluo ni kik ugore. Nikech ne nitie gik mane wuok ni on nitie jok mane oplan mondo onego Ofafa mondo oket pogruok e kind joluo kod Kikuyu. To Fafa nowacho ni en ne otere kacha mondo ochung' ne ratiro kod dwaro mag joluo. Jogi te ne gin joga. Beduru gi kwe, pod wan kod lweny. Bowacho ni gin abende abiro wuok mapiyo. Lweny pod biro dhi mbele. Nyaka wayud loch. To ok nobedo kamano, nene okalo. Koro weche osebedo kawachore e siasa ma Kenya, jok mandiko historia, jomoko osebedo kawacho gik mang'eny gimomiyo ne onego Fafa. Jomoko osebedo kawacho ni ne jo Mau Mau yemonege, to mano ok en adier. Kaluwore gi sigana mane wayudo kuom babawa, ex senior chief Peter Osoo, mana wadgi, nitie paro ni gini ne inyalo tim kod wabeberu. Ne ging'eyo ne gisekawo jo Kikuyu madongo bu gisekete detention e jela. To ne ging'eyo ni Mau Mau pod ne en oko. To ne ging'eyo ni Ofafa ne en wuod Luo mane joluo ohero, kendo noher gi joma ng'eny. Ka gitieke to nyalo miyo joluo ochak gore go Kuyu mondo oywa ywa oywa loch pod osud mbele kik giyud loch yo mapiyo. En nikech ne ging'eyo ni ka jogi oriwore, joluo kod Okuyu, to ne dhi miyogi tich matek. Koro ne gitimo mano mondo gi delay go independence. Ma Ofafa ne en ng'at mane wiye bith, noriek. Ka nene meya manene ni Nairobi kindeno, Travis, owinjo wach mar tho Fafa, noywak kendo nowacho ni wawito ng'ama wiye bith. Nowacho, no describe Ofafa kaka ng'at manene jaratiro, manene rango koni kod koni, to wacho adier, no onge mibadhi. Mano Travis nowacho. Kendo ne ni Standard News newspaper mano owuok tarik 26 mar Novemba higa 1953. Koro dala ma wantiere ni, ye kama ne noyikie Ambrose Michael Ofafa. Nenokele kod gari. Joka Railway and Harbours kama notiye neno recognize ema kane notho to ne gigolo gari. Special manoting'e kod joluo mang'eny nobiro nyaka Kisumu. Ae ne gi organize gache mang'eny mane nobire bokele dala kae. Ma kane nokele kae, joluo madongo nobiro, Senior Chief Musa Nyandusi, ma wuon Nyachae, Simeon Nyachae. Simeon Nyachae ne en ka, Gideon Magak ne en ka, Magak Odeka. Ne en ka, Mboya Paul ne gibiro, Janyakongo. Ne gibiro, ji nobiro kae, Olola, Olola ne en jasiasa, ne en e Alego kae. Ji nobiro kae mang'eny, ma kata gavana ne nooro. Ng'ate manobiro assistant district commissioner niluonge Josiah Ezekiel. Ezekiel ne en ja Ugenya ka. En ema nobiro bosomo andike mane gavana ondiko nosomo kaka. Koro wan wamor sigand Ofafa osebedo ka iwacho to seche moko ka iwache kata e redio nitie jok moko mok ong'ega ni Ofafa ne en jaluo. Mano adier. Wadwa keto maler kawuono ni jo Ramogi kod jo Kenya ni Ofafa ne en jaluo, ne en wuod Alego Kalkada. Kendo mae dalagi. Mae dalagi, kendo kae manoike. Jo gweng'ni Kalkada ka, mbaka mane ma gigoyo e wi Ofafa kata ma ginyalo paro go Ofafa kuom gino ma Ofafa notimo negi? Athiang' Mang'are wuod Kalkada. Ang'o ma jogweng' ma Kalkada kaendi paro godo Ofafa ma Ofafa notimo negi kata gima iwinjo ka pod igo mbaka kata kuoth moro dhi nyime nikech ing'e ni rwath be ka odongo e gweng' moro to iyudo ka nitiere kuonde moko mokadhe gi ber mare, okadhe gi ber mare to berno ne omulo ngima ji, omulo ngima ji kamano kamano. Ang'o ma jo Kalkada paro godo Ambrose Michael Ofafa? Erokamano Kwasi. Nikech wan kaka jok Ofafa, wan nying mar Ofafa no ema wan go. Ka owach ni wuok i dala Ofafa, kata nying mar Ofafa no good. En nying ma wuon go norito boweyo kaler. En nying ma wan go. To Ofafa wuon wuon, kaluwore gi thone, kod chenro mane en go, mok marwa e dala ka kende, mane rito, mane en chenro makonyo dhano te e piny mangima. Thone no miyoga seche moko wawinjo lit kata gie sechegi. Omiyo ne en gi chenro mar loko ngima mar jo piny mangima, joluo kod ogendini mamoko. Kiwinjo historia mar Ofafa, Ofafa noher gi joluo gi ogendini mamoko. Ok onagi joluo kende. Kende. Koro ne wan kod paro that ambition mane ji go ne dolok ngimawa. Ere nyaka chieng' moro nonyalo kelo gimoro maduong' e piny Luo ka. Mano adier. To koro mano ne otore ka ndalo ne podi ok ochopo. Yes, kamedo kanyo, Ofafa ne en ng'ama nohero ji. Kata jodongo mane ni gweng' kae, kanoduogo jok mopuonjo bong'e ndiko ne ng'eny. Nipimonwa. En ng'ama ne kobiro to oromo kod ji, kendo olimo ji e mier mang'eny. Ne en mane nopuonjo, kendo orwake tije. Kamoro amora mane notiye, nitie jogo mane opuonjo yala, mane orwake tije mang'eny, moko orwake railway, moko orwake posta. Ae jogo mane ne oyudo opportunity bomiyo plode e Nairobi ne ng'eny kinde mane en councillor e Nairobi. Koro nying mar Ofafa ni bende adwa wuoye. Nying mar Ofafa ok ne en Ofafa kamano. Ofafa nene en wuod Olute. Zakaria Olute. Olute ka Ofuafua. Ofuafua koyugi. Oyugi ka Hafuafua. Mafuafua ka Hafuafua ka Mahube. Mahube ka Achola. Koro keyowa ni wan joka Achola. Mano koro e kwarwa mane oloso keyoni. To Achola ne en wuod Oyugi Rabam. To Oyugi ni yie mane en wuod Wanga. Wanga ni e kwar jo Kalkada. Erokamano. Wanga ne e kwar jo Kalkada. Erokamano. Koro Wanga nonyuolo yawuoyi ariyo. Nonyuolo Otieno to kod Oyugi. Koro wan wan Jokoyugi. To ei Kalkada ka nitie jogo mane e lain mar Jokotieno. Koro Fafa nene iluonge ni Ofuafua. E, nochake kwargi. E, wuon kwarwa. To kofafa nodhi yala, manosomo yala, to nonwang'o ni Ofuafua ni ne ok donjne gi nying joluo ahinya. Nikech ne en nying manoyud kiwadewa moko mane wakendrego ma joma nyala. Koro en moloko nying no ni Ofafa. En manoloke ni Ofafa. Yes. Mano en bas. Mano en. Mano en. Bas nyakwar Gajwang' iwinjo gi iti ni Ambrose Michael Ofafa ma wantiere e dalagi kaendi kolute kaendi ei Alego Kalkada kae kama ineno wabede niendi ne en wuod Luo mar Andiga mane piny omiyo luor ma jomoko mane nyalo paro ni en jadhok moro ng'euru malong'o ni Ambrose Michael Ofafa ne en jaluo. Koro kiwuotho Nairobi tineno Ofafa Jericho Estate, ng'e ni mano ochak nying Ofafa mwawuoye niendi ma en jaluo. Kineno Ofafa Jerusalem Estate Nairobi, ochake nying wuoyi miwinjo ago mbaka ne niendi. Kineno Ofafa Jericho High School Nairobi, ochake nying wuoyi miwinjo wawuoye wiye sani niendi. Kineno Ofafa Memorial Hall Kisumu, ochake nying wuoyi miwinjo wawuoye sani ni. Kineno Ofafa Kunguni, ochak mana wuoyi achiel nogono endo. Ne en wuoyi ma sigande ne lach. Nitie gima idwa medo matin? E, adwa wacho ni Ofafa ne en kod family. Ofafa ne en kod mine ariyo. Ne nitie Leonida Okong' Ofafa, ne nitie Susan Apondi Ofafa. Kendo ne gin kod nyithindo 5. Ne nitie yawuoyi 2 to kod nyiri 3. Wuoyi makayo ni iluongo ni Philip Ofafa. Philip Ofafa notiyo kuonde mang'eny, otiyo kaka manager kod Pfizer East Africa, otiyo kaka manager kod Hoechst East Africa, kanyo manoweye tich. Philip Ofafa ye jaod Dr. Goredi Ofafa, ma bende nosekalo. Mane puonjo Mane puonjo Kenyatta. Kenyatta. Ne opuonjo e mbalariany ma Kenyatta. Nang'e nobedo kode gi tudruok. Koro en ne gidhi gigedo Siaya, ye kama dala gintie. Ae ne nitiere Joseph Olute, ne en wuod Ofafa matin. En Ofafa weye kapod en e ich. To en notiyo gi survey, to ne osenindo. Ne nitie nyiri, ne nitie Mary Atieno Magoha. Magoha otedo ni Jokager modak e Gem Ndere. Ae ne nitiere Petronella Jwang', en otedo ni Joiro, Genya Iro. Ae ne nitie Sara Owino. Owino, Mary Atieno Magoha ne tiyo gi Kenya Posta, nose retire. Petronella bende ne tiyo gi hospital, oretire ken matron, Kenyatta National Hospital. To Sara no retire kaka japuonj, no japuonj. Koro dala ma Ofafa, dala mar Ofafa kama ne oikie jaode maduong' Leonida, ni dire ka. To jaode ma Susana Apondi, en to kendo en go malo kucha, dala ne kama be noike. Erokamano. Bas nyakwar Mgajwang' kama chung'e niendi wantiere e liend Ambrose Michael Ofafa, mae kama oike, kata kinyalo neno kibiro ka ne nyinge ondik kanyo endo Ambrose Michael Ofafa, mae e kaburini kama noike, kata mae liende owuon kama noike. An kaendi gi joma adwa nawuogo mana matin mondo opimna kaka ne ging'eyo Ofafa kata kaka ne gineno Ofafa. O ma nyingi ng'a? Paulina Akinyi. Ng'awo? Paulina Akinyi. Paulina Akinyi. Ting'i duondi malo matin. Paulina Akinyi. Paulina Akinyi. Ambrose Ofafa ne en Ambrose Ofafa ne en ang'oni? Ne en yuora jaoda maluwe mar ariyo. Jaodi ema luwe mar ariyo. Ne en wuoyi machalo nade? Ne wuoyi ma silwal. Mabor. Marabora. Marabora. To ok obor ahinya marach. Obor haga. To ok onyadundo. To wuoyi maber ma silwal. Ma silwal. Ang'o miparego maduong'? Apare, gimomiyo apare. Ka nene an e dala ka, to nene ok ng'ato nyal ng'eyo ni an chi owadgi. Ni kaw an e jaode. No orwaki kendo kendo oherou. Norwaka ba chake nyithindo 3. Chake nyithindo 3. Erokamano. Jaduong' inyalo nyisowa nyingi ni nyingi ng'a to Ofafa ne en ang'oni to ni nene to ne en wuoyi machalo nade? Erokamano bwana, bwana James Rabala. An nyinga iluonga ni Julius Ogutu Okumu. Ambrose Ofafa en wuora e anyuolawa ka. To nang'eye, nanene kapodi an kijana mayot. Ma higa ma 53 minege ni, onege ka an ng'ama wang'e ler, maneno maber, en ng'ama ng'eyo. Ne en ng'ama chunye ber, ng'ama wuoyi ma silwal. Wuoyi ma silwal. Ng'ama wuoyi ma silwal, ma jaber. Kendo ne en ng'ama ohero ji. Ambrose kane obiro dala ka to dala kolute ni opong' du. Koa Nairobi. Ji chiemo, ji go mbaka, ji tiyo, ji mor, onyiero gi ji. Kendo omiyo ji omiyo ji mich. Wan kaka nyithindo wetene, nohero omiwa lewni. Omiwa kata pesa. Ne wahere ahinya. Erokamano. Erokamano. Jaduong' iluongi ni ng'a? Iluongi ni ng'a? Erokamano Mr. James Rabala. An iluonga ni George Ojwang' Okumu. An kaka ang'eyo Ambrose Ofafa. Ambrose nohera kapod atin. Kendo Ambrose ema noting'a kapira. To kendo koa oko, an manokwongo ga dwara, ma en ema nokwongo miya kata soda e wang' pinyni kapod atin. To Ambrose ne en ng'at malich mane en gi sura. Ng'at ma nigi dende, posta mare, ng'ama silwal, marambanya ma ng'ute bor to ng'olo. Ng'at man thuolo ma chunye ber kabisa. Ng'at mohero ji duto. Wuoyi man gi chia. Man gi chia. Ma kane obiro Kalkada ka to ji duto ringo biro pong' e dala ka kae. Ji ohere. Ji mor. Erokamano. Erokamano. Jaduong' iluongi ni ng'a? Iluonga Joseph Aduol Orinda. An wuod Orinda Koko. Orinda e owadga Ofafa. Ambrose naneno ka, en mokwongo kelo guogi mag nyasungu kwaneno ka. Guogi ne